Makwa kanyo ni jopur mapacho ka endie koro biro yudo fuongruok tok tend migao mar pur kod jamni gola yanga gunde madirom milion 4.9 mag mbolea mabiro konyo e chenro mag pith e counties mopogore opogore higa mabiro. Kanoloso, jatend migao mar weche pur kod jamni Andrew Karanja owacho ni chal ma kama endie geto kelo yot ne jopur e kinde magitimo pur ndalo koth machue kuom thuolo malach. Karanja omedo ni gitiyo kachiel gi dukni mamoko moyiere e counties mopogore opogore mauso mbolea mabiro konyo jopur yudo mbolea go e yo mapiyo, gino mabende ginyalo timo nyaka e yor mbui bende. Come mid-January, we will have the fertilizers in store, and you start distributing starting end of January, so that by the time rains come by mid-March, for the most of the parts of the country, and especially most of the parts of the country, including Central, Eastern, Rift Valley, and other region and Western, we will have adequate fertilizers to distribute to them. We are also onboarding what we call agrovets, shops which supply agrochemicals in the villages, so that they can be used as outlets for our farmers, so that they don't have to travel long distances for them to acquire the fertilizer.